wakini machiegni mar yudo weche wa mag twak maro mar ratil chakore gi sani. Kama bendo wadhi go mbaka kotende kod gik ma bendo mako piny Kenya gi sani. Pile ka pile kaka ing'eyo ratil en kama wapime weche kaluwore koda kaka piny owacho ok chane to kod kaka yama bende keto piny owacho tese kachiel kod jopiny bende dipone paro no winjo bed ni oringo. Kaka yama bende keto piny owacho tese kachiel kod jopiny bende dipone paro no winjo bed ni oringo. Mane momiyo dhiambo makawuono yiena mondo adwoki kendo ni machiegni ratil. Nyinge en George Bati. Ka an gi wenda ariyo, wenda ma yawuot luo ma bende othoro ahinya gisedonjo ka kendo wadwani kawuono wago mbaka kotende kod gik ma bende piny Kenya kuodho gi sani, jopiny wuoye, jofwambo kaachiel kod bende sirikal kanyakla koda kweth maketo piny owacho bende tesre bende wuoye. Machiegni Fredrick Okango. Erokamano. Adwoko ni erokamano ahinya kuom gwela kendo adwoko ne joneno wa bende erokamano kuom chiko itigi weche modo wacho sani. Erokamano ahinya. Erokamano japuonja odo wede kuom mido thuolo machiegni. Erokamano ahinya. Noganda maluo kamoro ma untie sach loch mondo ting'na umalo kod mwandu kod kothu. Erokamano. Kalidia wuoye wach mar mogo. Mogo ni wuoye nikech koth sani chwe jigeno keyo. Keyo mabiro bang'e. Kata kamano kech to kayo ji sani. Gik ma gidwani mondo gitim, moko gidwani mondo timre sani. Lydia wuoyo kaluwore kod weche ma jatend piny nowacho kawuono ni kidhi moko kuom kuonde uso nengo mar mogo sechopo 155 wacho ni diere kanyo. To wacho ni mano otiyo mana gi wiye, poko keto gimoro mudhiro kata mana tinga mono moro koro ywagigi okel machiegni gi jopiny. Ma pod otiyo mana gi wiye kende to nengo gino sechako lor. Anoko Okango nyiero, kangi gimo nyiero japuonja. Onyalo nyiso Okango ang'o mi inyiero kiwinjo wach mar mogo? Bati, erokamano. Sama Ruto wacho ni mogo seduoko nyaka siling 150 ni to tiyo mana gi wiye. Poko keto tinga, poko keto mbolea mano nyisowa, poko keto ang'o. Ing'eni mano siasa emogoyo. Nikech ing'eyo Bati, sani kiwuok oko ka. Kata dhi mana e supermarket e bathe ka. Mana bathe ka. Mogo pod ni malo. Mogo iuso 200, 180, 170. Tiende ni jomano okelo mogo e bei mamalo cha. Pod gin gi stock. To gin be gitimo ohala. Ere kaka gibiro duoke piny e yo mo owinjore ma ok lal. Namba 2, Ruto nonyisowa mano go campaign ni en kokawo muma to keta piny ni to mogo odoko nyaka 70. Wan kaka ne Azimio to nowanyisi ni wan wawinji kaka iwuoyo, wawinji kaka go agogi, to mogo to oganda wacho ni nyaka doga nyaka 100. Gima oganda dwa neno Bati, gidwa winjo tactic mani tiyogo e duoko mogo. Gidwa donjo e duka minyiewe mogo to gineno ka mogo en 100 kadipiny. Sigana Maruto ketwago ni wabiro duoko dweni, wabiro duoko dweche, wabiro duoko wigni. Nende owacho ni wigni gidhi duoke. Okango dong ineno ka samoro nyalo bedo gi pek nikech kiwacho ni idwani kochiew to mogo dhi nyaka 100. To ini miwacho nitiere jomoko mane nigi sitoge ma bende nigi kano. Emo miya nyisi, magi sigana. Gima nyalo duoko mogo piny kaka wanene Azimio, nowacho ni subsidies. To negi kwero wane gin subsidy no gidwar, gibiro subsidize production, o gibi subsidize consumption. Iwinja? To sani wacho ini wuon, sami chako program maleri, wacho ni ji odenyo sani. Nitiere joma nindo kech sani, koro kinyisa ni abiro duoko mogo wik mabiro, to nindo kech sani, ikonye gang'o. Emomiyo siasa mar Ruto mar mogo ni, an ka ng'iye mos, to kata wan kaka Azimio kwa nene, mage mana siasa go. Gima wang'eyo, mogo ni malo kendo en malo moingo oganda. Okay. Obed 150, 157, 6 pod en malo. Nyaka Ruto oduok mogo piny. Nowacho ni kokawo muma to keto piny, obiro duoko nyaka siling 70. Samo wuoyni, mano gima pok otimo, be kwa ng'iye ok obitime. Japuonj,
okang' oseloso owacho ni nitie joma nigi stoge winjo bed ni ing'iyo kiyudo lal to jatend piny bende nyaka duok mogo kendo mogo nyaka duok nyaka siling 70. Ing'e ni nus jo Kenya ok ng'iew mok mfuko minyiewe dukani. Ok ang'eyo ni sami koni mogo nyaka duok nyaka siling 70 no. Ng'ama ng'iewo ga bando ka jirani to dhi rego to bo timo nang'o? Kik watimre kaka nyithindo matindo manyalo ywak ni mama dwaro chak. Ng'eto ng'e ni dhiang' gionge go, chak be onge to dwaro kendo nya ywak moluorot monind piny morudre. Wae ure weche manono. Onge yo mora mora Maruto nyalo dhi lando go sani ni mogo kiny siling 100 to bedo 100. Obedo koluwo kanye. Gimiluongo ni subsidy ni. Jo Azimio wache to gi explain ne ji gima gin. Subsidy tiene ni kichulo siling 100 to government be chulo ni 100 eko bedo kamano. To kaka wuono kata pesa michulo go jotiche ma pod onge. Kech ing'e ni gima ji okia ni pesa mar sirikal a kuom jopiny. Sama jopiny ni e dhier, sirikal be ni e dhier. Omiyo wawe wuondore ekonomi mar Kenya gi piny mangima rach sani. Makata ushuru minyalo pog bathe iduoko go mogo piny tin. Ing'e ni nyaka jomoko thoth joma idwa duokne kata mogo gi. Mogo kata gimo timo malong'o manyalo miyo ushuru chopo ne sirikal be onge. Tiende ni idwa kawo pesa moa kuom jomoko matin. Tidwa chulo ne ji $50 mane Kenya ka ni mondo iduokne go mogo piny. Kigo kwano no mapiyo piyo ko kiketho sa. Ibro yudo ni jo Kenya machamo mogo gin $40,000,000. Mogo mfuko achiel ng'ato nyalo tiyo go ndalo 7 to rumo. Ikichulo ne 100 kanyo mondo dog 70 miwacho no. Wawuoye bilion adi e juma ka juma. Wawachuru gik manyalo timore. Kata uru kapok ne sirikal wadhi e kura. No temo gino mana ndalo moko 2. To ji nokoni kata mana supermarket moko wayude mogo muwachogo. En mana gima ji olalgo. To kendo kitimo mano, to joma nigi mwandu biro kawo ji to ting'o to gidhi ng'iewo mogo, ging'iewo to gidok gi to kod kocha gichak giuso 180 no. Watimuru gima nyalo timore. To kwa kawo mwandu te wakete duoko mogo piny, to kwa puro, fertilizer kwa duoko piny, kodhi kwa pogo jo piny. Iga machielo to koro watimo nang'o? Wasiko gi subsidy ni nyaka chieng'. Sami dhi gi subsidy nyaka chieng'. Opposition maketi tesno biro penyi to yodak ger. Jopuonj dak chul. Gik moko gidak tim. Watimuru gik manyalo timore e yo mayot. To matimore mapek gi, wamanyuru yo moro mar rieko. Yo mar rieko en ni ket ji opur. Gol ji e dara, ter gi e puothe. Ka gisepuro to ka ji keyo ni sani koro dong mana 2.5 to ji keyo. To bas, koro onge ng'ama dhi penjo ng'ato mogo. Indi mana moki puothi tirego. Itemo jopuonj ni sani to winjo ganda jo Kenya wil gi wach mar bedo gi mogo manengo gi yot sani. Mogo manengo gi yot wadhi bedo ka chamo chiek. To ni moro sirikal duoko ma iti ng'eyo kamwa bedeni. Nitie nyaka jo sirikal moko pok ochul nikech pesa no onge. To kendo pesa sirikal ok en gima ng'ato nyalo pando madang wacho ni Ruto gi nitie. Bicha en gir public ma ji te ong'eyo. Ipane joma tiyo Central Bank kate, joma tiyo kuonde mocho kia ni pesa nitie kata onge. Ging'eyo. Wambe kamwa bedeni. Wang'e ni pesa onge da nitie. Dikoro jo Azimio sego koko ni wang'e ni pesa ni treasury maromo kama goluru tim go subsidy. Ing'eyo awinjo mheshimiwa Widi kaka wuoyo. Kendo wacho maler ni pesa onge. Owacho maler. To magi joma nodonje sirikal monyiso ni gin gi plan. Giwacho ni wan gi plan. Wadonjo to wachake mana bottom up. Mogo dhi bottom up. Mafuta dhi bottom up. Ne giwacho ni gin gi plan. To kana gidonjo, gido kaka gini onge gima ginyalo. Tijni otamogi. To ing'eyo mheshimiwa Widi wacho kama ler ni kata sirikal ni pesa magichul jotich onge. To jo KRA no nyisowa gik moro cha ni gin ne gisechoko to pesa magichoko e pesa mimiyo ji. Iwinjo? Eme pesa ma sirikal tiyogo. To kara pesa mane jo KRA ochoko ge en kanye. To kane ng'iyo kane gidonjo bati to rigiji no wacho mani ano dwa 1.5 B. Ng'iyo ne mtokni kiana ng'o timang'o to king'iyo ofis Ruto to ne giwacho ni gin koro gidwa timo safari gidhi pinje maoko to pesa ma iwacho ni onge ni to mane gitimo gigi to no ya kanye. To sani week ka week gichomo kia kure gidhi lemo, week ka week gichomo kia kure ka gidhi timang'o, gigo mana siasa. Pesa ma gitimo gini ni gigolo kanye. Emomiyo wan wapenjo kaka Azimio nunyisowa ni kudonjo
kuketo muma piny tudhi duoko gigo piny uno mano wacho wan ok wawacho koro ka uno wacho ni un koro un e sirikal sani to un gi plan to plan obagou ere gima udhi timo sani ma ji nindo kech ji tho nendi neno dweche mokalo cho Samburu ji chamo mana le ma ok di cham ngang to ni wan gi sirikal emomiyo wan bati wan wawacho ni puro to ji puro kata wan gwenge Azimio kuma wane gi teko ji puro mine wapuro wone wapuro owete wapuro ji puro wan ji nie puotho to kibiro Nairobi ka bende nitiere joma onge puothe Nairobi ka gin gima gigeno jomodak Aban Kisumu Nakuru Mombasa mogo ma iuse duka cha to jogi be mana chulo mondo shuru mowacho ni ba gichoka ni ere gima wadhi timo mondo mi waduok mogo ni piny mondo ji te oyud yot cha mane gima wawacho. Okay. But yada ni mondo akony osiepna ni. Nitie gimoro miluongo ni supply and demand. Dwaro kod chiwo mar cham. Sama cham ochiek e gweng' kuchocho. Demand mar jogweng' ma gidwaro go nyaka mok duka cha orumo chuth. Gin koro gichamo margi cha. Koro mok duka ng'eny ma chuno nyaka joma uso mok duka mondo oduoke piny. Mane rieko maleo miduoko go nengo gik moko chien e piny ma ji odak kaka ma. Iwacho ni sirikal mar UDA ketho pesa ni kia ng'ato nowacho dwaro 1.5 billion. 1.5 billion Kenya ka ok nyal kata machiwo subsidy for 1 week. Wawe uru kao pesa mathindo to wayalo go buche madongo dongo. Bura madongo nyaka yal gi pesa madongo. Bura matindo nyaka yal gi pesa matindo. 1 billion nyalo tima moja dungo wili. 1 billion kakoro wakete mesa kakoro wacha kokwane. Wanyalo kwane nyaka saadi ne japin masa moro kene wanyalo timo to dongo ne jopiny kata in kumigo go sani to neko make makairego. But kokete ni dwa subsidy. Kokete ni dwa chiwo go buch subsidy ma koni kikwa yal kode. Bura matindo wayal gi pesa matindo. Buche madongo wayal gi pesa madongo. Subsidy en bura maduong'. En bura maduong' ma kiketo ni dwa yale gi 1 billion titimo nono ok nyal kata subsidize wik achiel kende mar cham to be wawe wuondore gika ji chamo Kenya ka ng'eny ka bondo kende mitimo ne subsidy to gik modong' iweyo idhi cause gimiluongo ni inconsistency e economy mar chiemo michele tidhi timo nang'o michele dhi dong' ka en nengo tek to mogo to nengo ne yot dwa ni gigiwe kao natural course en mana ni gimitimo gima sirikal luongo ni gikizungu ni interventions ikoni gima chendo en pur onego wami jopiny yot kuom pur waternegi mbolea waternegi kodhi kata wawuo kodgi mondo gidhi e puothe kata wanyisgi ni pururu cham mang'eny National Cereals Board biro kawo mane kaka itimo gik moko kata mana pur mineno ncha ji puro niang' thurwane kinyiso japur niang' ni pur niang' to kichopo go e mill to wawilo ni niang' gi pesa dine kan yango chako pur makoro kumitere onge magi gik monego wapuonj jopiny kaka jotendgi to ka gimo nyalo mana puonjogi en ni Monday wane ndara to Tuesday wane ndara to ini koni na nationalist to Kenya midhi wango ndache ni to ija Kenya imbe dior bedo president mar Kenya mi wango ndache no dak wapuonj ji ni gima timore oro ne nitie piny mangima koro gima timuru wang ni watimuru tim mane jo Misiri notimo ka nong'e ni oro biro wapururu mang'eny mondo ka oro biro to yudo ka wan gi cham e dere makoro oro kalo kapok kecho chako chamowa magi gine puonj mabeyo manyalo loko jopiny to puonj mar gimoro amora motimore e thurwa ka ji dhi e ndara ka nyithindo fele e sikul ugolo jonyuol dhi e ndara go boke dhi gwe gate dhi chwado jopuonj biro chopo kama koro nyithindo biro chako chwadowa ni une manchu jotelo to gik moko kethore to lenga wawe uru wach mar ketho gik moko saa saya ma wan gi weche Kenya marwa te nyaka gi ng'ama tiyo no ena trustee ok ang'e trustee danga lok ne oganda luo nango Kenya marwa ok mare en wawene mana ni ene signal omako ne ji ochalo prefect mwa yere class omako ne ji omako nwa gini koro sami ketho Kenya ini ketho ni nyale to imbi nyalori samancha oketh supermarket Kisumu ne ji kanyo ji 31 manitie jogo onge tich kata moko koro kel 70 tok gi nyal ng'iewo to kane wan gi ng'anyo mar adier moro mamuol mowacho no to wadhi adhiya kata wahero nwa bedo uhuru paka ukinya kodhiambo to wawera ne duoknwa mogo piny duoknwa onge gir ng'ato makethore to moro ma kiseneno ka ji oponde udi otamore wuok bire ng'anyo tiriembo mtokni idhigo Mukuru kwa Njenga iriembo mtokni idhigo Madhari kaito jo Madhari wuok oko kaito koro TV menyo ni ji ng'eny mang'anyo kare ji odanya dier bedane kami bede no mondo ji obiri e ng'anyo kanyo iwinjo bati ing'eni
Mheshimiwa Widi oduogo fwenyo kabe jiwo sirikal bedo tek mobari ndasi. Tek, dogino ka otamore. Nikech gimowacho no, to wawinje. No chako mowacho maber ni buch 1.5 billion tin. To kendo wacho ni jogi onge tich. To kika 1.5 billion timiyo joma onge tich mondo chako ohala. To giyudo mana matin. To ohala gerore. Dong dipo ni konyo jogi moloyo kao 1.5 billion tidhi nyiewo go mtokni, iyawo go ofise, itemo ang'o ma ok kony, onge duoko, profit onge. Namba 2, aneno kodwa ni mondo wadhi e weche mag ndara gi. Ndara kanyo wabro dhiye. To kapok wadhi e wach ndara, to penjo ni mogo ni ere gimomiyo mogo ni ok wanyal duoke piny. To ere gimomiyo jo Kenya odenyo owacho ni economy rach. Wayie kode economy rach. To wan gi joma nodonji ofis mano singo ni gin gi plan mar gero Kenya, gin gi plan mar duoko ngima piny, gin gi plan mar timo miyo rowere tije. Ne giwacho. To jogo ema koro Mheshimiwa Widi ni kodgi. To mondo mi osir jogi lwedo otame. Koro ema dwano wanyise wan kaka Azimio Bati waselero malongo kendo wacho ni sirikal ero ne wecho di ariwa. To ero economy berach. To kwa luwo nonro mar gima ni wacho ni biro timo ne joganda. Mane gimwa keti ni accountable. Emwa wapenji mana penjo ni to muma ni duoko piny. Ero office be intie. Ero jo choko suru be se choko. Gende ko kacha. Ang'o momiyo pok itimo ne oganda kaka ni wacho. Manyiso mana ni 2 weeks, in 6 months, in 3 weeks, mago sigana. Jodenyo, okudwa winjo sigana. Anigipenjo kumi kapok wadhi nikech wadhi mapiyo. Abro duoki. Idhi e kisera mar nyako. Iyudo ke nyako ni tiyo gi family planning. Ikele ot. En gi family planning mar higa achiel. Idwa no nyuoli kapok family planning ni orumo, kata kapok odhi osiptal mogolo. Kapok onyuol, jo owete gi nyako kobiro chako luwi ni minonya merwa nyathi, iparo ni nyalo yudo gini machalo nade? Samani dhi e kisera cha ma useru gi nyako ni bende ni penje ni en gi family planning mabiro kao dweche makama igini kama mondo koyud nyathi. Be ni penje. Ini wacha ni penje. Ini wacha ni ka nyathi uni odonjo to ko dak nalo matin kene to wan gi nyathi. Iwinjo? Yes. Mane gima wacho kendo koro aneno ahero kumikeluno. Mane gima William Ruto no nyisowa ni en ko donja ni no wacho ni gik ma odwaro ga tete anatimno. Iwinjo? An okodwa go tache wach ni ahinya nikech gini osetamo jogi. Gima walemo wala Nyasaye ni mondo koth omed chwe, ji opur, wan wapuro. Joka be puro. Jo Kenya pur to sama pod cham dongo biro chiekni. Ere gimotimo mondo mi ji kik tho kech. Mano gima wapenjo. Alright. Iwinjo. Gima osiepena ogede ni Ruto nowacho ni gin gi plan. Plan gi no ema gi implement ne. Mar ariyo, sama inoko mar sirikal, ing'e ni sirikal nigi pesa nikech ineno ka gitiyogo. To kichopo miyudo ni pesa madonjo tin, tiloko plan dino nikech ng'ama riek to loko pache, to ng'ama ofuwo to twere maricha. Koro oloko pache koni gini kaka nene ni gima dawang' konywa ka en kawo ji miyo mbolea gi kodhi mondo gipur mondo wabed gi cham mang'eny kadhi. Ka wakete subsidy ni to pesa chwer mathin kaka ne ok waneno chon ni madhi bedo marach. To wach moro ni jasiasa wacho gimoro korikoni sa ochopo dak otimore. Jo Azimio gino chiko wani un go uraga kura wenwa gini wasekawo. Gini wan gi deep state wasekawo. Sama ne wachako penjo gi takarang'o motimore to giduoko wa street ni gino kwalwa gini ya uru sava. Gidwa lalo pachwa e penjo mani wapenjo cha. Omiyo gima jasiasa wacho nitiere gik miluongo ni covenants mano nyaka timre. Nitie gik miluongo ni suggestions. Nitie gik miluongo ni proposals. So sama jasiasa campaign nyaka distinguish gigi. Nito kuom gik mowacho gi ere singo kama nyaka timre. Kuom gik mowacho gi ere paro. Kuom gik mowacho gi ere mana ng'ado rieko. Ndio sama jasiasa biro ng'ado ni rieko. Ni an ka chimora kawo loch tadwa ni ma obi otimre kama. Mano samoro mada ng'ado rieko. Kobiro kuchoto ne rieko mano ng'ado ni biro duoko mogo piny ni. Ok nyal timore nikech pesa machwer madi duoke go piny.
thin kata onge kech chamo jite to be osayudo ni kitimo mano to tok tieko timo mano to economy dhi collapse omiyo ng'ama riek loko pache kaluwore gi kako yudo kaka gik moko chalo to kidhi adhiya ni nasewacho ni sewacho jogi koket ni gik mane gisewacho mondo gitim mokuongo ichak kungi twegi gokinyi kapok otwegi mana mapidho kwa dhi yweyo mondo waduoke wadhi kata yweyo wadani wadhi wach machielo mama na piyo owacho covenant suggestion mago weche siasa proposal mago weche siasa oja siasa wang'e mago to gima waduoke mane ndara mar commitment nitie gima oluongo Jackson commitment singo mano covenant mano weche where commitment gi covenant opogore kendo mana covenant be koro be duong' ni kata commitment to ka ja siasa owacho ni I commit yani asingo nu ing'eni mheshimiwa Widi en ng'amo olonyo weche mag siasa kendo ng'eyo ni kosingo gimoro to oganda gocho nikech gimo singo to kani singo nyako niya abiro ng'iyo ni chai gi mandas to koro ibiro to koro ichako miyo nyako nyoyo gi nyuka to ng'iro ni to wuoyi ni mane wacho ma chai gi mandas to koro nyoyo gi nyuka momadho ni ojari emomiyo jo Kenya sani koro jaro sirikandni ging'iye no singi mane gisingo tamogi iwinja no tamogi to kikwago tache wacho no gima duong' mana wacho ni wang'eyo ni weche ok beyo to gin sama weche ok beyo mondo me gikon jopiny adieri ni weche ok beyo to girenda gi umo mana ni girenda agoke ma gigoyo aeure agoko nwanyiso ni loruru piny biuru kuma jopiny nitie ka aego agoko mondo iwach ni tijni otami mondo konyi to jo Kenya biro konyi mane gima wacho tich otamo sirikal japuonj Widi ka wang'iyo gi kaka weche mag gik moko dhi di nyalo wacho ni tich otamo sirikal gi ndalogi mar ariyo wadonjo wach manosiliko kama otelo wach mar ng'anyo sani koro chopo kama koro ji nie twak ka bende pod onge yierruok malong'o jomoko wacho ni mane ng'atwa to nodhi kocha pod en ng'atwa nikech pok nowuok koni ayanga koro ok wanyal yie kode ka en e twak makama ang'o matimore nyaka kama koro wachope ni mamiyo ok wanyal bedo gi yie gi ja Kenya ma or mondo dhi wuo i wach machando ja Kenya osiepa wach mar kiani ng'ani ne ng'atwa to koro obedo kocha mago buch janyawo ko wach ni keluru ji abiriyo to ukelo abiriyo to ng'ato chako medu ariyo mameku okor ka bura yot koro koni aini ni jakorwa koro yala bura ni kaka wanni omedu ji koro un ji 9 joka koro dong 5 yaluru bura ni let me tell you adieri kata yalo mana gi ng'ato achiel kaka koro mara ni ayalo kenda ni to donje it ji to pondo kuno kata koro jugo ni riambo adieri to lenga ochalo kodhi moponde bolwanda en chieng' moro koth ochuol ware piny tutiatia emomiyo kata kiwinjo iwacha adieri to ji kwedi wacha nitie joma ng'eny mopanda adieri e chunygi to luor wacho nitie joma ng'eny mopanda adieri e chunygi to pod nitie gima girito neno kaka gibi giwuoye nitie joma opanda adieri e chunygi to saa mar adieri no mondo tie mapok oromo omiyo ka ng'ato nyalo wacho ni nikech ng'at moro ma joko yiero giparo ni ng'atgi ni mano koro gima rach mano ka en advantage mamaru omiyo gima ji dhi wacho no gidhi adhiya giwuo to adwa na migi warning sama wantie ni e thuolo ma ncha pok wach wuoyo wuok nyicha giwuoyo gi jopiny ka ing'e ni jomong'e chike tine jopiny ka ing'e gi rules laws and procedures tine sani koro kaw joma noyier koni manoyier ni riek nyalo represent jogegi nitie gi joma ni koni koro weche manono mane iwacho kata mag Savaka dhi lungore emowinjo koro chak wach ni nitiere kia ja Venezuela moro mobiro ka midwa ni mondo dhi oluok Sava ok yaw ni nitie duoko moro iye midwa gol oko Sava iyaw mondo tim gimiluongo ni forensic audit ing'i footprints nito ng'ama nodonjo kani ang'o ma notimo moloko gik moko onge duoko mane iye kacha kata ng'ato bia sani chak kethe moketho go be kitimo audit ibron mana ne kendo ni bang' yiero ng'ato noduogo wuotho iye ka so gimitime Sava en forensic audit otherwise nyaka jo Azimio ng'e maler ni Maina Kiai ruling no wacho ni president bedo declared gi form moa e polling station direct to ter Bomas moko luwo Sava kuche mikwane oko tiluongo ujo Azimio gi jou to joka biro gi jogi to timo verification ni neno gi wangi kwa bet kodi e kom mawuoyi ni obede kae sama ni timo verification Bomas ka jo Azimio no dhi kacha maonge gima ng'ato ting'e lwete idhi timo verification nang'o kura mano go Nyaera primary school to results ma Nyaera to kiting'e dhigo kucho
kae tichako kelo koko ni jogi dwa kwalo nikech tools mag tich midhi tim kanyo okiting'o joka to ting'o laptop moting'o forms 34A 46,232 manogo e piny e Kenya mangima mondo ka jo IBC medo to ji tiekore to un uonge form moro amora muting'o moloki kata ma ok oloki tukono okwalu